God Ramogi kendo nyisowa chal mar bunguni ma kanyo bende gik malombo wang' nitie. Bang' ng'wech mohewo kilomita 40 kowuok e boma ma Siaya, wachopo e bungu ma Got Ramogi e kar chung' od bura ma Bondo. Kichopo kae, piny nyalo tari. E kinde ma piny tek tweta, oganda Jokristo limo godni mar tayo chenro mar tweyo. Kuom mano, kite maditogi opwodhi ne chenro mar lamo ka misuma bende liel kae. Mana kaka jogi timo, welo molimo kitego goyo chonggi piny kendo kwayo Obong'o Nyakalaga mondo owenegi richogi kendo kitieko to ibolo sadaka e iye kanyo kaka yo mar wilo gweth gi jachwech polo gi piny. Kae warado gi Samson Oindo, jaduong' ma hike hawo 80. Kaluwore kod Samson, juogi mag Got Ramogi tweyo miaha e pacho, gino momiyo thoth rowere mokelo welo pacho Nyako tikawe gi mon wetene titere tikete ikete piny tomiel kosemiel tikawo gik moko igawego igawe igawe tomiel togo sigalagala ai igole kanyo iduoke kumokende ai ikete ithene kendo ji timo celebration iyang'o chiayo kata diel gi ji chamo ji mor. Mano achiel kuom Got Ramogi. E chuny got tir, nitiere bungu mitaye chenro mag tweyo kendo mondo idonj kae nyaka ilony wuoche tiendi mana ka Musa owadgi Harun. Nitie jodinde te kaka Lejoni, Nomia, Roho Sabato, gibiro e got ka, ginindo kata one week, week achiel, kamoko kawo 3 days, 4 days, ka gilemo kendo gikwayo chandruok ma gin go. Ka gisekwayo chandruok ma gin go ka gidok e miegi to giyudo resruok. Mano Got Ramogi ka. Bunguni thothne ong'ere gi kit le kod winy modak kae. Kata kamano, josiasa ma kaluo to nene kaka dag juogi mar telo ne oganda, gino momiyo gisiko gilime motelo ne yiero mondo jaduong' Ramogi orang gi kod wang' mang'won. Gweth mar Ramogi kaka kwargi maduong'. Koro gilemo ka gikwayo gweth nikech ing'e ni kwaru nyalo gwedhi kendo miyi teko. Koro ka gia ka gia ka gin kod teko nikech gilemo e lwanda mag Got Ramogi. Ka ihingo juma makende mar kit oganda mopogore, tend kaunti ma Siaya osingo mar rito bunguni mar medo kwand welo malimo Siaya. Kaka